Mandhiwa entie kanyo komino mar weche mag thieth e od bura mamalo. Ng'anyo ni dhi rumo karang'o? Ponono usebedo gi twak kod riwruoge mopogore opogore mabago ng'anyo, chenro gimomiyo gikelo ng'anyo kata kama gichomo gin mage. Mano ka irango mokwongo ne giwacho kanyo weche mag interns, posting magi kaka mag jokuko kata clinical officers gi interns magi nosedo barup gi mag tero gi kuonde mag dhiye. Kata kamano yangore ni ero osara koro donjo iye ka kendo ma bende dhi yudo thuolo mar mondo mi olose kapok gitieko ng'anyo. Clever sing'eni nitie gimoro ng'at nowacho kan ok inyal solve problem kok i understand. Medicine en luong moro makende ma ji nego. For example, kituo idwaro ng'ama chiko ni ite openji na ng'ati miluongo ni history cha ikawe. Traditional medicine nitie nyaka mul kamarami no yud nang'o koko nya yude pod onyalo dhi further tirie laboratory x-ray scan moyud ni tang'a chami korko thiedhi. Channel makamano dwaro ng'ama en motivated mondo mi oti. Gima dakteche dwaro sani ni ok en gima nyien. Tie gima giwacho kanyo ni CBA, Collective Bargaining Agreement. Mane government bus agree gi doctors. To gi implement. Gima sirikal ok ne ni ang'o mabiro timore ka gigi dhi nyime. Sani wan gi 13 days. Ang'o matimore gi jok matuo, tuoche monengo yude wang' sa mokony mondo jogo dog e tijegi, gichul ne nyithindgi fees, nyithindo som. Ma ok gine. Gin gineno ni doctors strike, gikelo threats, gikelo intimidation, moko be wacho ni court. Gige doctors gi gik moko ma giparo go ok nyal timogi. En ni wadwaro ni ere kaka wanyalo solve problem mondo ng'ani odog e tich motivated mondo othiedh ji e yo makare. Koro one thing monengo sirkal tim, one, giwe go agogi gibet piny magitim gima ne giwacho ni gidhi timo. In fact, pesa michulo dakteche makagi is peanut. King'iyo pesa ma dakteche earn in other quarters. Gik magidwaro gi gik ma peanut. To maloyo kata ne salary no tin to in gi kaka inyalo tiyo. Ma in gi mashinde minyalo tiyo go minyalo timo. They work in terrible situation. Girgi ni ok birumo unless ni sirikal mago agoge ni odok chien mowacho ni wan koro wabedo rane piny. Kech pesa to nitie Kenya ka onge gimo ni pesa onge. King'iya presidential motorcade. Clever can be set in my estimate over 30 vehicles. Mercedes. Now one of them a bulletproof ango is over 200 million. Mercedes minano. Pesa manyiche wa refuse ni kick the state house for renovation kiango billions. So onge gimoro ni pesa onge. And it a priority mar administration ni and money. Kipenja kaka mijumbe. Gima waluongo ni crude death rate. Kaka jitho maonge ng'among'eyo ni to ng'ani otho nang'o. E juma ka juma you get 10 or 20 people moko be ok inyal kata mana konyo. Koro the impact of gimina not timore ni dhi inyowa saidi. Because once people are walking sick, joma nigi hypertension gikia, joma nigi diabetes gikia, jo cancers gikia, gi present stage 4, githo to gin cares, gin breadwinners mag family gi. To mheshimiwa, kae dhi mbele kanyo, ang'eni anga yutuoro madhi studio ma Kisumu bang'e, une komiti mar thieth e od bura. Utimo ang'o mondo mi ng'anyo ni orum? Komiti mar thieth ni chon nober kaka last time nober kabisa. Ang'o kethe? Sani koro kethre koso ober moloyo? Orache moloyo. Nitiere syndrome moro ma sirkal manyien odonjo go. Ni gimoro amora nyaka wuog state house. Korki kale. Nikech ng'eni ka bwana ni nodonjo nong'iewo majority. Kaka nong'iewe parliament maduong' no mogedo gi speakers ariyo e kako dhi nyaka committees gi. Koro one minority e committee ma kata gima wawacho we can make noise to give they have their ways. One, if you ask me in our Azimio, ng'ama system onego jogi tigo en mane Ngilu otiyogo. In fact, kata gik ma dakteche gi en Joyce ani was Ngilu. Ka in minister mar health,
ok sing the song mar State House. Ing'iyo maslahi ma jogi, nikech ka ok gitimo mano, ji dhi hinyore. That is the role Ngilu took kane gin gi Kibaki. He stand with the workers. Magi yudo orders from State House. Ok nyal solve problem. Wan kaka committee nitiere gik mwasekale monengo tim. To ka chopo drafting room, waluongo ni table room kacha, tilokogi, gidhi e floor, koselokgi, wakone speaker nino, ma ok gima ne wawacho. To speaker ne kocha be wacho ni mane kaka en, ang no put to the question. Koro gima nyalo wacho ni as a committee, in fact we are very sad because parliament is not working as parliament. Karamano committee wano is not working as a committee. Kech gik ma make sense mwa kwero ok dhi ma bed passed, ma bed